Winjruok mane gitimo gi ogai mar ODM Raila Amolo Odinga mar tiyo kanyakla kendo kelo oganda jo Kenya kanyakla pod biro dhi nyime ma onge dok chien. Ruto ne loso e od bura ma Likoni kata kar chung' od bura ma Likoni Mombasa bang' sidayanga ka tiegruok mar tije lwedo midendo ni Likoni Technical and Vocational College kokoni nyaka koro gitang' gi jogo manyayo siasa mag dhoudi kendo geto pogo oganda jo Kenya. Nwach mano osir lwedo gi jalup jatend piny Kenya Kithure Kindiki kaachiel kod jatend migao machenro mag nam Hassan Joho. Moko kuom jotelo manoyore nyasino bende obalo gi mane en jalup jatend piny Rigathi Gachagua ma gikoni temo pogo oganda jo Kenya ka bende gisewo winjruok ma yande nitiere kind migosi Raila Amolo Odinga kod Uhuru Kenyatta ma gikoni ne ok onyuolo lemo kata matin. Ya kuleta Wakenya wote pamoja ili Wakenya wote waungane, tuwe watu wa moja, watu ambao mambo yetu tunapanga tukiwa pamoja. Sasa mimi nataka niwaulize, mungetaka Mheshimiwa Rais waendelee kufanya kazi na Mheshimiwa Raila Odinga? Waendelee wasiendelee? Munaunga mkono broad-based government ya William Ruto na Raila Odinga? Sisi tuko ndani ya serikali sahihi, si ndio? Mnataka tutoke? Tutoke? Tukae hapa? Tukwame ndani? Na mimi kama gavana wao, hawa waliniajiri, mimi ni wa kwanza nitasema, yule anayeleta ukabila katika Kenya hii is a madman who deserves to go to a mental facility. Na tutakuwa na wewe sako kwa bako.